ber kabisa ma wantiere go kuonde mopogore ma kuonde mang'eny kaso nitie counties moko kaka koro Lodwar kaka koro Turkana kaka koro county moko mag Wajir mane onge dakteche at least devolution me gido dakteche matin to king'iyo overally e wach mar human resource to county to marach county ok dhi maber nimar gin gi shortages mag doctors gin gi shortages mag supplies nikech mostly giwak ni their own source revenue tin giwak ni pesa delay yudo ka kendo be chulo je mshahara e counties deko ng'ato yudo ka poko chuli dweche ariyo dweche adek yudo counties moko be kata mana ka ging'ado pesa kaka mag statutory deductions mag SHA yudo ka gichule time kaka dwarore mano counties ng'eny kaka Kajiado yudo ka poko chulo ka dweche ang'wen yudo ka loans ko ng'adi ok gichul koro mano miyo ywaruok bedo mang'eny ma jothieth ok bed ka gi teko mar thiedho to jopiny koro bedo ka yudo plant mar this yudo ka gi jothieth ma gionge moro tijgi yudo ka idhi e osiptal to onge yedhe yudo ka idhi e osiptal to ok ikonyre to ikonyre nikech counties onge samoro giwacho ni gionge pesa mar los mar miyo thieth dhi mbele. Daktari, nitiere wach mar ndiyo sendiko ganda to nitiere group moro kae mar jopuonjre e bare ma Moi gin jopuonjre 10 ma diere gin bende gi